erokamano ahinya Chris Owino achiel kachiel kowuok Olkalau kama igeno time yiero madundo odiechieng' makiny mar manyo jaod bura manyien. Ka wadhi mbele ni ng'at achiel osemaki, kama chielo bende mitudo kod monja ne achiel kuom jotend ODM e ward ma South Kamagambo e sub-county ma Rongo pod itimone apedha e kinde ma jotend ODM e sub-county ma Rongo kwayo siasa mar kwe. George Juma nigi ler mathoth. En kinde maromo ndalo 4 kata obieso chieng' kong'o, menja kanyo mar ODM e sub-county Rongo osebiro kadhi nyime kod thieth e osiptal bang' ji ariyo mong'eyo ne monje gigo magarundo e ward ma South Kamagambo e sub-county ma Rongo. Kadhi Nyamarambe timo shopping ne nyathina. Bang' timo shopping nen nabukela kapsa achiel. Tadhi timo shopping to kapsa adek otieno kura duogo. To ji ariyo nokala yo ma ang'eyo ka kala gi ng'wech. An awuotho to ka gike koro yo kamoro kanyo kama pidhie ndege to bungu onyalo biro tiye to giwuok. To gichako goya gi nat gi beti bende gidwa tong'a godo. Kada beni moko kuom jopiny wuok oko e kinde manogoyo koko ka imonje kod achije machiel kuom gi osemaki kod obila monjni oweyo chieng' kod hinyruok mathoth e dende. Koro ne gigoya magora piny maremo chwer kuoma mang'eny ma wito fahamu. Koro koa gi kanyo to gima nochako timore adhi ayudo mana osiptal. Ng'at achiel manogoya ni osel Rongo, achiel oringo. To agombo ni katieko to kawo negi okang' mowinjore mondo ayud rights maga. En monj mochieng' kod mokwongo jokanyogo mag ODM e sub-county ma Rongo koro tudo kod wechego mag siasa ma sani ochacho e kachub burano ma Rongo. Aparo ni nyaka bed siasa jogi joma tindo ng'eya gima nyalo laro kodgi gimoro amora onge. To noyiere kaka jakom ma disability Arundo polling station. Siasa en sera, ok en dhao. Siasa ng'ato nyalo wacho gima pache dwaro. To ka wago siasa to wago siasa gi kwe. I sum it up as political unless proven otherwise by the investigators. Jokanyogo mag ODM sub-county Rongo ka otele ko jagoro mar ODM e sub-county Tony Odoyo mane olimo to obieso chieng' e osiptal ne okonyo tinde kwe e gwenge mag Rongo mondo koro okas chenro mar timo nonro ka otenore kod monjne. Koro akwayo ni mondo sirikal ong'i anena ni to culprits manotimo wachnie ere kaka ginyalo makgi mondo kwe obed e Rongo mondo wago siasa wa gi kwe. Kech koko kwane wadwa ni ji odhaw e sera. Ok aber ka ng'ama ong'ol chako yudo hinyruok machalo kamano nohinyore e lwet joma moko nogoye gi joma wapinzani marwa mar siasa. Tumu ni e South Kamagambo, North Kanyajwok. Pok ng'ato nosegore gi ng'ato kata ng'ato pok notong'o ng'ato. Ka ng'iyo msimamo mare kata gima nyalo wuok e dhoge ni anto wang' ne anyalo support ng'ane. Koro was tumu ni wachno otimore yo mok ber. Giwachne gi chich ni monjni okel kod wechego mag siasa kendo gidwaro ni obila koro kawo okang' mar chik monge dewa ng'ato. Ok wang'eyo ni jomoko pati osejogo koro gigoyo joma noyiere pati. Ok ang'eyo komias tumu ni ok gimotimore no ok waneno kober. Temo matek ahinya mondo wariw aspirants te. Watemo matek ahinya mondo wariw jochama particularly delegates kendo wasensitize nyaka jopiny ni dhao ok biterwa kamoro amora but wang'e ni policy gi manifesto mar ng'ad jachung'. Rongo en ni dhano kaka dhano ng'ato ka ng'ato kawo chung'ne ma ok nyal loki. Omiyo chung' mane ng'ama nogo kawo en aena haki mare mondo miyo tim mano kaka joma moko. Komachielo jokanyogi mag ODM sub-county ma Rongo bende koro kwayo siasa e sub-county no ni otim siasa kod kwe kendo koro kigiti kod rawere e monjo jogo mok sirgi. Wan e msimu mar siasa wadwaro kwe makende Rongo kendo wadwaro ni vijendewa ngufu ma watiyogo matek